Lolwe Tv, chenro en Osemoke, kendo liel, anamondi makoyo, MC Jakakamega Spandita safu goto ngiso. Wada bandu wadong kod ndalo 20 to kod adek, to wadhi en nomination. Yes. Koro ka injago no mabende dwa chung kende, achung kenda. Chak chon. Yes, one kaka jo Asimio la. Waonge nomination. Onge nomination. Asimio Oka Alliance. Azimio. Oka goe aebwa. Kose Azimio waipa. Apenji. Donge nyo Oka oriwore gi Azimio. No. Koro en Azimio Oka Alliance. Where was Martha Karua? Omadho chai. To piny dhi. Apenji. In Martha Karua ochopo wange dongo. Yes. Kama Kalonzo nitie gi jakom do bede. Okonyal. But Kalonzo no temo. Yeah. Masani ngama luongo Kalonzo ni watermelon. No temo. Kwanza nyakiluor His Excellency. Yes. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Senior Counsel. SC. Mane wuoi masani pinyweru. Yes. Sani kigeni yanyo Kalonzo. Wabro rado kodi kondele. Kanye. Kondele. Okunya yanyo Kalonzo. Talking about jo kondele. Yes. Nyocha gidwa lynch wuoda bandu moro. Ni nyocha o pickpocket ng'ato. Okay. Kaya to miyo thuolo mogik dakika mogik ni wach achiel mogik kapok wateri kumonego beni dhi yweyi. Yes. Jo kama ogolo mano pande. Jo kama adwa vote. Mimi naitwa James Wafula na hata mkiniua hii ni kura papa inapotea. Wacha ni wewe. Domo wewe. Mimi bitch no mera bidala. Mambo kwesa. Osemoke kendo liel. Anamondi makoyo. MC Jakakamega Spandita safu goto ngiso. Koro woda bandu. Yes. Nyochu kelo Azimio Kisumbwaka. Nyanza chapter. The biggest rally. Pinelich. Yes. Jomo Kenyatta International. Okinya wacho no bwana. Minute. Onge kaka alap ma Jomo Kenyatta nyalo med international. What is international about the stadium? The standard. How many people did it carry? Penji. Yes. Di pia pap chagi Emirati. No. Look at the podium. I mean, let us appreciate our own. Koro podium. VIP ko so mag Jomo Kwanza ile ni kitu about stadium. Mata International Stadium. Hosting baba gilange giwende. Yeah. Bosnia. Ati hard. Maruta na. Mama be. Makao one side pesa tie longe. Derani. Ne u host Baba Gis entourage. Yes. Welo no chalo soe. To nyaka thank Jo Kisumo, you carried out yourself with decorum. Jo Kisumo, you did so well. Yes. Kama koro ne oketho gini mogik. One Kadibo Alliance. No. Weri gi one ok alliance ma Kisumu chapter. One ok alliance Kisumu chapter no weri go. That's another case for tomorrow. Gima no dwa ketho go gini. Imiyo senior council, the next governor of county myself opportunity mono mi owuoye nikech machane was an international event. Yes. Ing'e gima nowacho. No jago nawa. No. Jopinyo chieng. Apenji. Kata be kore wachi dhulu speaking. Iwinjo mjuogi. Iwinjo gimane? Kata ka juogi. Nyakitugu juogi. Kata ka juogi. And senior council by the way. And senior council. Onego wach Kisumu bane pok wacho kata mane Supreme Court. Machane this was a rally ma ok en court, ma ok en Nairobi. Koro wacho ma rally jopinyo moro. Ni jopinyo wi. Wachiek. Omiyo gima nyoti moneno. Yes. I must give agolo ni ogudu. Iluongo ni jaod bura ma Ogunja. Opio Wandai. My son. Yes. Koro your son. No, but it's my son. Opio Wandai gimoshi Opio Wandai ringa ma nyalo bedo son. Look at Pick and Park. Public Accounts Committee. Koro in one moshimeo. Wani mo mata. Nini speakers mano wuoyo. And I was disappointed. Tudogi ma wacho no. Adwangi so speakers manyanza. Yes. Hon Opio Wandai. Agolo ni ogudu ni wuoyo maber kabisa. Mage which male mwadwaro malo kacha. Sera. Will. In fact ogunjo nego we ngato. Ngama gichungo ogunja. That page barak, why do we need a barak in Kisumu? For what? A barak. Kora penji. Bwana. Do we have state house ka? No, Oluongi. No. Forum duong babu bet. Niyo baba within 100 days of your in office we wadwaro barak. For what? Barak for what? Ya ukikomi bwana. Industries. Correct. Mupogore gi ya ukikomi. Josiaya.
We uru keto ni abonya chiele mapidho muindi for export loka. Sani koro ya uru kembe. Mondo kembe gi olos gik manyalo tel loko olos nying siai. Tasebedo ka wacho no nyalo export ohangla. Ohangla size a big business. Ohangla bwana we uru keto. Inda dong the America. Inda. Yes. Of course. We need to encourage co-chair dancers to exchange program. Osemoke. Kendolian. Anemoni makoyo. MC Jakakamega Spandita safugoto miso. Koro wuoda bandu japinje modhuro. Yes. Ya wuot Western Turuka. Timo timbe moko mabende dhiero wadhiera. No, can you generalize? No. It is not the whole of Western. Giketho nyingu. Wan kaka jo Western. No. It's bad. Apenji. Nyocha kunego Juma kae mumae udwa mailope. Iko dhiera. Ngamonego Juma. Tolong jothuru. Thoe monego Juma bwana. Apenji. Thoja donu kelo tano. Apenji. Dongu chwe pala. Makano jodak. Dongu bete. Maka jodak. Jodak mwaganye. Omobei. Omobei to yote dogi ma. Omobei yote dogi ma. No. Nyi neno gimanya kubo timo. KFCC. Bwana. Yes. Akuba tano fresh. Yes. Akuba kadoko dibet governor machielo. Nakawamia slot. Nakawamia slot machielo. Koro jo Kakamega. Last week wuoda bandu moro ncho medo dhako to kodo wacho ni chiege. Yes. Chiego loro ne bedroom. Irite kuchocho mondo dhi ose guru tent, yimbi dhe tero sound system jimie pie. Onge jigo sherehe. Yes. Jo keto se luongi oloro ni. Atokoro sani. Apenji. Mokwongo kidwa timo arus. Yes. Onego wasol ni WhatsApp group koso nego beni mano bedo tingni. No, iwinjo. What a friend. No, osiepe gin magango. Iparo na idwa chiemo e gima no ki contributor. Iwi konyi. Chalo liel. Iwinjo kigolo alufu to nyaki jam pudding. Iwinjo kigolo 200 to mano nyoyo. In short gima penjo. Yes. Wuoda bandu moro ka. Nyocho dwa timo arus. To onge nyalo. Kata ndigo onge go. Yes. To dwa ni chieng arus oringe V8. V8 miringo go ni wane mwachulo ni pesa. Iringe V8 mokichangia. Are dongoro ji okwere ni bwana. Mano sereni. Yes. Mano di chieng ma most important day of your life. Gijaudi. Katekto. Why should we contribute for you? In fact, mano nego beni kwa biro. Wano biro serekea. Wakowi. Wakelo ni manangowa. Zawadi. We can only contribute come dhakoni. Eni chiwa. Iwinjo. Community wife. Kuti mure Western ka. Community wife ka nyombo. I contribute, I would share. Ana. Okonya keto niya. WhatsApp group ya mang'eny. Wasolo pesa inyo sude ma expensive. That is our money. That is our wife. That is our wife. Community wife. Yes. Koro joginto ni kare tamore solo ne. Because don't have your wife already? No. As a community? Community wife, iwinjo. January, and go nani wafura. February, wanjala. Iwinjo. Wakoro loke getu tu. Lokore chama, bura. In short, what I'm watching here. Benitine ga medal, mimiyo ga ngatu, kibedo get the best wedding ever. Onge. Wanijo wedding go. Cut your coat according to your size. Bas. Kao kinyal. Chulo, joketa. Kao kinyal, chulo V8. MC. Kao kinyal chulo MC wuoda banduka. Don't. Dia ka attorney general. Ruakuru ring. Yes. Wauru sei do chak ngema. Bas. Gimoro niyo wagonu sere maduong wahaya nu V8 tumena udhi holiday udhi sisters kuduogo after 1 year. Onge anything. Investment rumote. To gimaere weddings gi. May you now kiss the bride. Hey. Dengo. Ngatu dwala gilo fiodi. Osemoke. Kendoliel. Anemoni makoyo. MC Jakakamega Spandita safugoto miso. Oyo sani koro ugo ngata. Who is ngati? Sani prof Kiswahili prof sani en marazimio. Ilongo ni Azimio Swahili. Hata mkienda hospitali kupata mtabibu utapata bure. Sawa. Lakini lazima tujenge industries hapa Kenya ili nyinyi kama watu ambavyo wamesoma kabisa, nyinyi mnaweza kupata kazi katika industry viwanda wa Kenya. Sawa. Ukifika hapa Eastlands mtaona ya kwamba
tuna manjumba ambao hawana maji. Tunataka kuhakikisha kila family watakuwa na safi maji katika kila family, ili mkienda shule kurudi nyumbani mtapata maji sawasawa kunywa. Sawa. Wangapi watapigia kura Raila Amolo Odinga rais wa 5 wa Kenya? Nyote na mkono. Nyote na Azimio. Baba Lopeta. Yes. What useme? Professor. 042. Wachana na Kiswahili. We. Aduwa penji. Fact magata dipo kume berbe. Mheshimiwa dipo kume berbe. Kindu ya dipo kuome. Iwinjo. Akuba. Giprof ngamocho Kiswahili mama leo. Number one. Akuba. Number 2 Mheshimiwa dipo kume. Kick. Number 3. In order of seniority. Prof Machwado Kiswahili ngeli kende bage ngeli ya ambavyo ambalo hiyo penye kada mana wood game ka ni nano gimanyo timu na roho Kiswahili jakaranda indisete me Kiswahili apenyi ili kitemo joma be kote Kiswahili dogo hiyo lewi nyalo wi Prof go Kiswahili mara Azimio mtapata safi maji ingeni pilo nyonia ama sivyo konde konda ama sivyo tinde Azimio Prof go Kiswahili kendo waiego. That is the way to go. No. Ujaoma beja. Stick to English. Watu ya malembe. Stick to English. So Kiswahili ilongo ni in fact ilongo ni ilongo ni Swaluo. Kind watu ya malembe. Gi mutapata safi maji. Which one is better? Ayo uru. Osemoke. Kendo liel. Anamoni makoyo. MC je Kakamega Spandito safu gotongiso. Koro wuda bandu. Yes, ni neno Nairobi. Neno Nairobi. Piny lich. Yes. Piny no tuk. Piny no muoch. Wacho ni piny osadhi. The earth is gone. His Excellency Dr. Right Honorable Raila Amolo Odinga. Tumalie. Oseka opiny kosa poko kao. Kao gi Junet. Junet oyembwakni. Ginga. Seche mababa godho luo Junet sulot owe baba mos. Okunya keto baba ni baba go English pile. Apenyi. Junet Mohamed Mheshimiwa Manoma Suna East. MC. Ilongo ni official MC mara jakom. Oketo na, oketo yo mani. No, okinya dhir baba sechiteni baba unafikiria walikuwa naona ongea Kiswahili. Wachana na mimi nimesema ongea Kiswahili mara mingi. Hivi ndio. Joey Nyati. Okay. Yes. Wachaka chagi KICC. Presidential material. Yes. Jatend piny wacho moluor Uhuru Kenyatta. Gino miyo jakom koso komi jakom. Ok ni ene momiye. Okay. 2007. Yes. Ngama ne ochung presidency mano yudo kom. Baba. Mano mae. Kweli 2007 umae. Same 2007. Yes. His Excellency the fourth no chung for presidency. No kochung. Yes. No support any opposition. To no support the sitting president. Yes. Moyudo kom. Donge. Kinego the fifth masani. Be no chung. Yes. They watch no timawa. No ma baba. Daki watch mutegno. No mae. Iwinjo 2017 o mae. Okay. 2013. Opposition leader. Yes. No chung. No yudo koso no koyudo. Umae. Oyudo lakini umae. Iwinjo 2017 be umae. Kono 2017. No chung koso no kochung. No chung. No yudo koso no koyudo. No yudo ma wadhi repeat election. Kaeto. Oyombo without election. Iwinjo. Kono 2022. Yes. Ochako chung. Maradi. Iwinjo. Magota osemaye didi. Kitiyo gi wi iparo na nyalo tiyo one time penja gi muolo because one mauro miwani manadi plus 1 plus 4 mose maeka magota mabich. Okay, koro ngama koro dibedo running mate nikech PK to segwen. No, kingiyo picha ni PK usegwen. Warito Supreme Court ruling mar BBI. But gimaduong isi for free. There's a likelihood ni Kalonzo nyalo bedo running mate mar baba. Donge koro gini baba. Baba ko bedo preso Mount Kenya. Emone go running mate wuoke. Wadhi miyo gi prime minister gi speaker. Jangi kaw gi.
Kalonzo. Doctor. Yes. Steven. Wasesi Eastern yote. 2017 uchungi baba. Yes. 2013 uchungi baba. 2022 uchungi baba. Uchungi baba. Yes. That is the man to watch. To luoke ncho luoke. Wawacha wacha dieri. Iluoke kanye. 2017 no luoke. Wawacha wacha dieri. Baba noko bedo president. How deal noko read through. No. Wait a minute. Iwi no kwatie kwa safari. Baba no bedo president kanyelek. Mano bedo sworn macha peoples. Correct. Kalonzo nani kanye? No bedo the people's president. Isimu gijo Nigeria. Kalonzo. Baba no. Kalonzo no. Baba gocho ne Kalonzo moyo doka Kalonzo mteja. Yeah? Where was he? Yawinja. Noko nyiso Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ni wadhi kanye urupa. In fact sani watimone mana favor. Dongine. In favor. Wadhi kethango. Mae kamuka tungini. Kanu useo Kalonzo mos uluonge weta melo watermelon. Macha kutkut. Uluonge fence tanyono bede mana wichia. Uluonge nonge msimama. Sani koro sadonje azimio. Koro puru uluonge na. Macha iluongo ni kutkut. Ibane gweno nili kama mako biro dokoro wamoki. Sani the newest watermelon in town and Josh Mangi daktari. ODM Uda. Josh Mangi kune bilunga ra nyingi kama ilunga nyingi joteno bwana. Bas. Macho bedo confuse nya diburu. Obi Yuda, Ojedo na Yudas. Odogu Yudas, Oduogi ODM, Oduogi Odogi, Yoro chaka neno kodhi kanye. Bas. Mane kaka siasa chalo. Omiyo yo 2017 no kwatie ko wuoth. Baba didn't become president, which means that agreement was null and void. But why didn't Kalonzo take? It was null and void bwana. It was null and void. Manen okwanya liye bwana. Baba was sani baba dibedo rais. Ichwangi ndo kwero wako tasa. No man ni agreement cha. Kalonzo. Osemoke kendo liel anomoni wako yo MC Kakamega Spandito safugotomis. Wadi wach mar jo boda. Othiwi. Boda kothiwi bwana. Mago joga. Boda mago jogi. The transport sector. Mago teammates gi. Yes, turnover per year. Okay. 270 billion. We are sorry. In ginga. Mane kama kibawe ngegite gika kurgo gite. An kaka japeng I am not sorry. We are sorry. Negin sorry makare nikech makosa mag ji achiel ariyo adeko konego be ni koso kata ketho ne jo sector mar boda e piny Kenya mangima. We must call a spade a spade. Gimano gitimo jo boda achiel ariyo adek manotimo Nairobi cha. That was wrong. Okinya mulo mama chaka macha. It was wrong. Suppose ne nyaminu. It was wrong. Yes. Weri kata ginyaminu. Suppose that was your wife. Wife to kendo. Your wife. Wife to kendo kanyo ko otek. Your wife. Mana never jagware bwana. Sachel you know. Iwijo. That was wrong. Let us respect women. Correct. Yes. E piny Kenya wakae. Boda wangeni sector mosande ko jimudhuro kendo podonde ko yawuoyi modhuro kabisa. En konde mag counties duto maromo 47 counties. To nitie joma very disciplined. Very disciplined. Very. In fact kidhi bondo ka turgi the next senator. Yes. Nyaloria. Dr. Burogenga. Okangeni bosa di Russia. Ose lonja podi. Magadi kelo arms. Ballot boxes. Kidhi bondo stage ka. Yes. Jogo ngirete kaka jo boda. Kanga tachiel kuom gi otima mistake not makosa moro. Yes. Gitegi bedo penalized. Iluongo ni collective responsibility. Yes. I support reforms mag boda. E piny Kenya masani. Reform mapiny wacho temo kelo. Yes. Hapa ni bedo gima ber mokalo ahinya nyata neno ni joma ketho ne jo boda ogolne jo kuma ger mokalo. But timing gi approach emage yuago. Timing. Yes, the timing warie political season. Ni odhi ketho kura ne baba. No dwa ketho kura ne nga. Ne baba. Joka wacho ni koro wan warito mana asola preso wa US. Iwinjo. Reforms to bear kila sector. Nyaka weed out joma ketho ne sector. Correct. Boda is a very nice industry. To gimo kinyal pogo gi jangwari. Gimo kinyal pogo gi jangwari. Omera. Jangwari gi boda. Ja boda gi dhako. Okipogi. Ja. Ongesiri. In fact, gimomiyo jo state no donjere gi. Siri ne dhi kokte. Okawuoni wewe changwa tingo pe kyomo cho kasule gitingo siri wa okay koro yo machieko
reforms onego beni time boda sector. Yes. Ni kare. But onego beni time yoro nogo mochanore maber mok ni joma onge kod makosa. Ni bedo victimized. Yes. Kute moko adek kadwa ketho sector mar boda. Onego kaw negi ondamo mowinjore. Ng'eni ye wuika 16 ka. Joka dhi chamo ganda committee for the longest time. Yes. Mano nego bed puonj na jo boda mamoko. Onge the way minyalo harass, obed ng'ama miyo, obed ng'ama nyako, obed ng'ama dichuo no harass ya wuoth. No. Mano is no. To gima nyaka wach kae be ni police we luar kuom jo boda upiyo kuom jo boda maonge makosa. Nikech gin koro gilok giro ha. Yes, giloso pesa. No. Breakdown 3,500. Ok ni kare. Insurance 5,000. Ok ni kare. Makosa. Osemoke. Kendo liel. Anomondi makoyo. MC Kakamega Spandita safugoto ngiso. Jalup jatend piny owacho. His Excellency. His Excellency. Doctor. Emuluongore ni the 5th. Jatrip. Okang'e ni jaganye. Jatrip mabandia. Odhi pinje ariyo, in fact gin pinje adek. Yes. Odhi the United States of America, ochako the United Kingdom, otieko gi Dubai. Yeah. Okay. Odhi America. At the expense of taxpayers' money. A lot of money, 300 million. Entourage notingo ji 37. Yes. Moko gin busy bodies. Nyaka jaode. Acha busy body. Okay. Gima trip ni nomako godhoga. Yes. A sitting deputy head of state or deputy president. Yes. Odhi on a foreign land. Yes. Odhi e piny America, odhi e piny Ingereza. Odhi njao piny owacho. Yes. Ma en owuon en part and parcel kendo pod en iye technically. Kendo dwa telo ne. Kendo dwa no tel ne piny no. Yes. Iketho nyingi jaodi oko to gotieno to nyamama. Ewe ing'iyo Kapernaum. It was wrong. Is it always right kata king'iyo diplomatically? A sitting deputy president dhi racho piny owacho ma en owuon entie kendo chako racho piny ma entiere. I think trip no expose Dr. Ruto. Iwinjo no paro ni odhi yudo sympathy. Ojo ka goro father ema penje dia. I look forward to meeting Dr. Raila Amolo Odinga next week. Individual. Idhi moso bishop mondo lemni. To paro ni Raila. Baba koro dhi baba osewuok. Baba koro dhi idwa makore trip ma true. Macha tuk nyithindo. Baba dwaro romo gi joma dongo wasunga madongo. Gima bendo jomoko nyalo penjo. Trip mar the deputy president gi entourage ne. What did it achieve? The trip. Macha ne racho nyinge. Onge kata pesa moduogo. No loso dina moro ma ji adek monyo ticket. Ticket ing'io pesa di? Dollar di? $100. $100. Mano pesa di? Kenya man. $100 mano pesa di? Kenya money. It's a lot of money. 100,000. But onge. 10,000. Sani dwa neno pesa ma jo Kenya dwa chango ne baba. Kanye. Firi. Kanye. Loka. Modhiye. Okay. Jorito mag siasa mag bende wuok e piny Kenya kae. Samudhi oko. Dhi oko ni dhi bero kendo bedo jambete maber mar piny Kenya kilombo godo joket mwandu mawuok e pinje maoko mondo timo ng'owa? Oket mwandu piny Kenya oka. Onge tiende kaka a deputy president ma en a president in waiting. Nyalo dhi oko ketho nying piny Kenya modwa no tel ne owuon. At the end of the day, dongo dugu Kenya ka. Odhi wacho ne supporters gi ang'o? Nilienda kuharibu jina huko. Nani anafikira naweza iba kura yangu? Surely. Kura yako ni haki yako. Okinyalo wacho ni kuna mipango ya kuiba kura. To ine part of the system kata deep state. Gina makisa bedo kaka njao baba. Koro wang ni obe uwinje kaka ne baba ne winje. Mano sieto muro penja ni ya. Okay. Jamoko wacho no okay, limbe motim gi jalup jatend piny wacho oko mar Kenya. Ni mano kelo lweny Ukraine. Baba dhira Ukraine. Baba dikelo handshake. Don't chanyo ka video moro ncho keo ka ni kan jomoko luongo nying baba. Ni mondo baba dhi okel ku Ukraine. Abramovich nyocho gocho ne. Abramovich. Baba jogi ma Abramovich. Jogi ma Chelsea. Omiyo the war between Russia and Ukraine onego bed ni rumo. Suppose it was an African country. Wasungo sanction. Omena dedicate ne sanction. Omena dedicate ne sanction. We need a peaceful coexistence between ourselves across the world. Chalo joma lungu counties ni countries. Mago jo siaya. Osemoke anomondi makoyo MC Kakamega Spandita safugoto ngiso. Woda bandu podan lit makende ne jo hangla osiepe gi ma jo hangla.
Ndogo jara ka achiel kod band members mag nyocha owito ngimagi. Masira marach mokalo mar wang' apaya. Yes, pole sana tu. Poleni sana. The Ohangla fraternity. Ohangla fraternity ka achiel kod anyuola gi wede gosiepe. Yes. Wamedo jiwo anyuola wede ka achiel kod osiepe ni piny Kenya masani moloyo to ka watiyo kod nderni wabed jogo motang'. Ka watieko Mheshimiwa Millie Odhiambo. Mabona. Egesa. Mulinya sembo, mungenya sembo, erneno nya sembo. Kisumo untie, uin, umor, uchiek, amilo bedo chiek. Yana uruka poka wuoyo an gi message achiel. Monda kwe Honorable Junet Mohamed, joma chuo ko biro kato ke kasi, mine ko biro kate kaso, joma chuo wang'eyo, uwero kaso wan joma mine, wabiro ka ukasawa, udi be ukasawa, okini ukasawa, otieno ukasawa, wewa uruambe wawinj mit, awacho koso kawacho. Message achiel kende awachi koso kikawachi an kane nyithindwa kane pod watindo kwarwa nomiyo wadwa matin luth to nyise ni wuoda ludhini kikwayo kikikaw luth tiso e bur mora mora uwinjo kama kelono sani buro wuok nitie ni bur miluongo ni UDA wan gi bur achiel miluongo ni Azimio omiyo jo Kisumo kik ukaw ludhu mituso e bur mora mora. Aneno kondike timeline ni from Kisumu to Nairobi, yes, to Mombasa, to Nyeri. En mana chwade gi nyundo, en mana chwade. In fact, Rais Ker mar Kenya nyoro, President Kenyatta nomielo nyundo. Mutua ngise ni for the first time. Nyundo ni kama. Mutua wacha siasa yako. Mano sani national anthem. National anthem. Yes. To buchule. Jathum onego ti gi wiye. Concerts gidose dite. Sani pore no gocho Makuti sondu. Ogocho kanyo. Makuti nyaka Karango. Nego beni rally oed line rally te. Emmanuel Musindi beninde class. In the class now. Tia woro sani ni baba, orusho sani baba overtake Mudavadi gi weta. Kamo. Thumbicha. Ngato no penya ne akiwuki we watch weta gi watch ma DVD. Yes. Ngato kani chief advisor mara Mulembe Nation kata ma DVD. Ilongo ni Senator Cleopas Malala Omondi wudu Kenya. Sani koro bukore ni irreducible minimum ma DVD nyalo kawo. Yes. From Kenya Kwanza Alliance, Deputy President. But wapenjore niya. Okay, mana gidonje Kenya Kwanza Alliance. Gine mana gidonje koso Yuda kamana donje Kenya Kwanza gine ne. Kenya Kwanza. Apenyi. Mane ma DVD ne launch. Yes. Otwoni ene mano invite Ruto. Sani na koro nyisi Ruto ni ane candidate. Nikechi nyane no kanyo give it candidates. I'm foreseeing a situation where by Mudavadi. Oduge Azimio. Obiro Angisi no. Obiro mama. Oh, slot. Mara mo. Anything. Cook my status. Otuko sana. Osemoke Kendoliel. Anomoni makoyo. MC Jakakamega Spandita Safugoto. Kawatie kwatika ge ilongo ni Osemoke proverb. Yes. Osemoke proverb. Kawuono golnwa gi Dr. Vitalis Ogola. Okay, alot michawe matero kuon. Mano mara. Unge Dr. Vitalis Ogola. Dr. Vitalis Ogola owacho ni ya. Association of those who owe others money. Machikelo ngeni atuomo. Yes. Riwruok mag jogowi. Kenya kama ngima. Ungiri. Sani koro ngado rieko ne jokanyo no mage.
Mas nyaka wameda dhi mbele rwako eka wa confuse go jogopo makata kikalo town ka. Ko fwengi. Mere be walengo. Duto te. Osemoke kendo liel. Ano mundi makoyo. MC Kakamega Spandita safu goto miso. Nyaka warom kendo jumano mano makiny e chino maketo koda ma kokalo e Lolwe TV nikech gini en marwa.